Gime en riwruok moro mar ji giwegi e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo mi rowere ma yawuoyi obede opara manyime mar chiwo puonj ewi ler e kinde ria. Ka giloso e skul secondary ma Ugambe e sub-county ma Ugenya, kama nobagie nyasi mar dhialo ler e kinde mag ria, apisas mag riwruogno omedo jiwo ni jopuonjo yawuoyi ewi ria nyalo konyo e duoko chien akwede e kindego. Bende giwacho ni puonj ma kinde ka kinde ne jok manyiri kaka ginyalo ritore en achiel kuom gigo manyalo konyo duoko chien iye mohiu e kauntino. En migao mane wachako kachiel kuomwa ma en japuonj no realize nitie gap e skul mane entiere. Kano neno ka nyithindo manyiri sa asaya ma gidhi malo to girango moko ok bi skul to ko nono maber to yudo ni sama gidhi malo gibi skul kech gionge gi gikwa mag mine mag borruok sama wadhi malo. Kawuono ni endi wabedo gi yawuoyi moyie bedo menstrual hygiene champions makoro nyiwa ok goneno marach. Wawuoye weche mang'eny, wawuoye weche mag menstruation, wawuoye weche mag social media, wawuoye weche mag HIV AIDS, because gima wantiere godo ni en a holistic approach ma watiyo godo mondo wakony godo nyithindwa mantiere school. Kawuono ne wawuoyo e wach ria to wang'iyo ni to nyalo bedo nadi mondo joma mine odhi e ria yo makare ma ok giyudo tuoche, ma ok gikoso dhi e tich, ma nyithindo manyiri ok koso dhi skul. Koro kawuono en chieng' goyo koko mondo ji ong'e ni ria en gima ntiere to en gima natural, gima Nyasaye manochweyo wa kamano to en gima ochuno. But bende wapuonjogi wawacho ni issues mege dhi e dwe, menstruation, chanda ahinya jok mamine. Koro wan kaka chuo en marwa bedo ambassadors mar ladies mondo wamigi support ma wanyalo miyo nikech ma to margi.